Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. County kendo jopuonj ma Kenya nikech odiochieng' no ne ok jopuonj ma Kisumu kende mobiro. Exactly. Jopuonje no biro moko nyaka Uasin Gishu. I saw them. Moko Vihiga, Homa Bay, Migori, Kisii. Matin nogo ni Nyasaye erokamano. Kuom miyowa loch. Kawinjo kigo erokamano ne jodolo. Kuom miyowa odiochieng' makende. Yes. Yeah, our father was there, Mabolo. We had the Miracle Land Bishop, yes. Bishop Oyo. We also had this to ang'eyo ni kama nyegi nitie. Kendo nyegi nene online, kendo nyegi ng'eno timore. Gimbe wagone gi erokamano nikech ok wang'eyo gimomiyo ng'ato kochopo, sama ng'ato dech. To gikone to wang'eyo ni their spirits were with us. Erokamano. Erokamano. And Kenya go wang'e pap kanyo jaduong' Osura ni neno ka oganda ne chalo mire machalo nade. Dhano nyeng'eny. Nige jo basket koro sa. To ng'amutho chomni chongi. Ochom nige jo basket koro sa. To ng'amutho chomni chongi. Ochomni chongi. Oyud kaka ichopo. Erokamano. Erokamano chongi. Oyud kaka ichopo. Erokamano. Erokamano. Asura jopuonj sani are they motivated or demotivated? Jopuonj sani are they motivated or demotivated? Nitie weche mosebedo koyuago kendo dhiro. Autonomy. Minutes. To nikech their ages sometimes when you decide we were to be like a predict. Which is okay. Tino nika kuru skudo biro mang'eny ma JSS ni koni primary be ni koni, their numbers are more or less the same. Yes. Kodi no time no onge. Nikech days mag activities gi betem. Okay, nyaka chako to sport work tinya kati chabi. Tin ng'we direct. Okay. But money ngini onge secondary one. Okay. One secondary you bet pain to you to the agree. Come let's reason. We reason. Makata ka staff meeting to kibiti some riot act. Ibiro to ji wacho ni ma this is the agenda. Ji joma dongo. To debate nti agenda more ke waketo ka modwaro. Man is the first question. Yes. In a staff meeting. Ticket to this teacher. And to pay them. Yes. En ko se tere ka wacho room. But the ministry man gi police ni ya. Ni jo JSS ni separate koni kata gin koni. And they believe there is what we call hard work. And you know hard work is not doing a lot of work. Hard work is being smart. Okay. So these JSS teachers are very smart. You know you don't need to teach 40 minutes to deliver. You can teach 10 minutes and the rest you now engage the kids. Waduoge wach ne Osura kendo kwa duogo to dwa ng'iyo wach mano mar Omo ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo. Kachiel kodaka an Brenda Agenyo. Sa 12 kachiel kodaka an Brenda Agenyo. Sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango. Mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chako gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Kendo kuseketonwa ywak kuwacho ni duol mandiko jopuonje TSC onge kod wach. To migawo mochung'ne weche mag jopuonj ema samoro yule tich. To weche mag thieth useketo gani? Weche mag thieth daer mar wach have one child manoter India motimne transplant mar bone marrow. Nyathi japuonj. Ma japuonj be puonj timne transplant mar bone marrow. Nyathi japuonj. Ma japuonj be puonjo Nyabondo boys. Monego timne vaccine, no be timne in January. Up now as I talk to you pokis. Monego timne vaccine, no be timne in January. Up now as I talk to you poko timne. But it is happening almost every 9th. I want you to be keen on it. When you check on 9th every month, there is a challenge with the network. Why do you allude to that? But ka location in ponitie, I don't see why there must be a lot of restrictions. Koro mano gima pod wakwayo the government mondo look into that. Maka ogitimo mano to biro chunowa
ni nyaka obodwa wago koko mondo mi otime in the right man kaka nchwa go koko to no winjore be maber ni there is monorie imibedo dhano cha emoduoke skul akendwa chaka gi mane yasaro chako gi boka ado chako gi boka yero del ok na era ado chako gi boka achaki daer mar nyiso jo Kenya ni there is what we call Basic Education Act and there is also the constitution of this country and we are guided. Yes. Onge ng'ama nyalo chwalo nyathi sani. Kidwa chwalo nyathindo chwade mana e odi kiloro odi. But I want to advise my teachers. Chwade mana kiloro dot. Loro mana dot chwade nyathino nikech yara neni kata kane manende nyalo teri e jela. Because the child does not belong to you alone. The child belongs to the government. So that child is for all of us. Chiko setamore. Ko chiko setamore. Kagolo wanga. So that's enough discipline for them. It is enough discipline to enough them. Discipline to them. Ntie gimoro mane jonyuol wachonaga ni nyathi ledo eko bedo ng'amoriere ndalo moko da puonjo to janyuol biro ni sora nyathino tamo wanga panishe kabisa wate ni eno konyal discipline nyathino eno osetame kane nyaka discipline kam nyathi ofendi nan gi najina nyalo discipline negi kendo na discipline gi to kane chiko sedagi kata naseweyo kata kanyi chipuka bire gima kora antie kopetni now if you go back to the history from 1997 yes already wango school nebet to gima ne miyo nyithindo wango school maduong nena okay mane the to see for nti school manyaka nti nyithindo ariyo kende so you from 3 you know the mentality ni this you from 3 you know the mentality ni this is a school for the bright and then a school for the bright and their numbers were not very many. Sani numbers were not very many. Sani yukel mangeny makuru there is congestion in their school. Correct. Yukel mangeny makuru there is congestion in their school. Correct. Now they feel need their people work with it and work with it. So that's why they were struggling to have many in those schools. Okay. And that's why it started there. And again, don't forget, Nichona, you understand Marx. Nyithino moyo Marx miangwen. Iruo ginya tumo maximum yare. So ndio max NT exceeding and the rest. But Okay. that's still the same scenario. What's the objective of ngawiro miangwen? Ngawiro miare. Ngawiro miare already the pace me the point in this school. Is pachogo. Gini magi agree at the board in the IGM. That's true. Hey. Kaji say agree to ka koro or nyathini dwaro. Ko go jipunja ndo. Gima koro ginyiso jo nyithindo. Jipunju go be chando wanyagi wach pesa. Gini gero mana pesa. Gero mana pesa. Ko nyathi ka dugo school parano. Mentality moro ni jipunja are very bad people. You are eating from them. Yeah. Jipunji gi odwaro mana pesa. Gikawo na pesa wagichama. Ngima gi motivate nyathi. To ntie a few ngima gi motivate nyathi. To ntie a few nikech of the hardships that we go through. Like I want to give you an example of Nyando. Nyando should be a hardship area. Why? Look at a teacher. Give us a reason Yeah, why. I'm giving you. Look at a teacher who is teaching at Kandaria in Nyando. I know Kandaria in Nyando. Yeah, I know Kandari. Kandaria in very motivated. But here is a case Manyando. It's not even a hardship area. The no say obedo nyaka. It's not even a hardship area. The no say obedo nyaka. No nyaka wachini it has been put as one of the hardship areas. But the parliament, the committee put as one of the hardship areas. But the parliament, the committee has not sat up to the act. And now we are only one stream. Okay. Automatically there are more teachers in that school, more in Unegobedi. At that time there must be balancing that the TC must be. Because at that time, Gibiro Golo, without you requesting, need or transfer. To most of the Kugo Ewi, Obambo, Negi, Yoak. And the only thing, more advice the TSC, go anywhere. Okay, yes. If your kids were studying in a specific place because always for good. Okay, yes. If your kids were studying in a specific place because always for good parenting, you should be closer to your kids. Correct. You can easily transfer them to a school closer to where you're going to work. But if you're transferred in the middle of term 2, you can imagine how inconvenient. Then a bit of it, you have been used to handling then a bit of it, you have been used to handling a big number of students. Kan kana puonjo a big number of students. Kan kana puonjo to many times apuonjo nyithindo 40, sama apuonjo over 50. Kitore school mantie nyithindo ariyo at times apuonjo nyithindo 40, sama apuonjo over 50. Kitore school mantie nyithindo ariyo kwak. So those are the what we call political interference. And why do they come up with this political interference? You know, these MPs also have influence and they have interests. Because some more as an MP, you are sponsoring some kids.
in a specific school. And them. Gimang'eyo, jopuonjwagi, this was a family. Yes. Just like the families we have outside there. And kaki gwacho go wi mang'ato kwa dhi tich no, samoro en alcoholic, omadho kong'o mang'eny. These are things that happen in our society. And even the TSC understands ni nitie joma osedonje kong'o kabisa, ma kong'o be koro ketho ngima. To TSC okelo gima maber, ma giwacho ni koro en tuo. TSC koro kaka en madho kong'o kaka iwacho ni. TSC wacho ni this one is now a disease. Tuo mar madho kong'o. Ore kuoma. Koro tuo mar madho kong'o ore kuomi. Koro what do the TSC do? Very simple. Once the teachers accept